Jotend kanise ma pachoka koro kwayo jo Kenya mondo obed gi kwe seche ma girito ng'eto mar doho maduong' mogik ma pachoka. Kotelnegi kod jagoro mar Federation of Evangelical and Indigenous Churches of Kenya, Jodolo David Kagana. Jotend kanise go nyiso geno margi ni doho maduong' mogik biro ng'ado bura yo makare maonge yiengruok nyakonchiel. Jodolo Kagana ochiwo siemno kendo nyiso doho ni mondo kik nind nyabathe achiel, kowacho ni mano nyalo miyo oganda jo Kenya ok yud ratiro margi kendo nego geno ma jo Kenya nigodo e doho ma pachoka. Oloso Juja e kaunti ma Kiambu e giko mar ndalo adek mar tiego jotich Nyasaye kod lemo, kama bende okwayo jo Kenya mondo mi obi oyie kod ng'eto mar doho mar Supreme biro chiwo tarik 5 mar dweni mar 9. Wach ma kamano sir kod Rebni Dr. Kari Okin kod Elizabeth Modoni. That they go there with a mind of servant leadership, because this what we need in this country is servant leaders. Wherever they are, they go out and serve their people. We also are aware that the contentious presidential election are in Supreme Court, and we are spending our time to pray for God's will to be done, and we are appealing to the Supreme Court, the judges. We would want that message to come out strongly from the Supreme Court, and if eventually the decision be fair and just, so that the Kenyans can have confidence in our systems of the court. I just feel so much for the people when they're hurting because people can't have the heart and the mind to get along with one another and love one another. So I'd really encourage Kenyans that are out there to say, whatever the issues are, whatever the disagreements are, the greater message is the message of caring for one another and loving one another, and then we'll all be better because of it. Na zaidi wa mama ambao wamekuwa katika mstari wa mbele ya maombi, tuendelee katika maombi, kwa sababu tunajua ya kwamba wakati tunalitia jina la Bwana, anakuja, anajibu maombi na anatenda mambo makuu, kama vile tumeona tumekuwa na hali ya utulivu na amani. Na kwa hiyo tunaomba tuendelee katika hali ya maombi, kama vile Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma.